janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere, arwaki ni machiegni ngeso ma kawuono ka bende wan kod twak rowere ka bende thuon wach ma bende wadhi wuoyo e kawuono en youth and depression kata stress ma bende wayudo ni chando rowere ahinya e pinywa masani kalore ni koso gigo ama koso tije emomiyo gino biro kalore bende kod midhusi corona. Omiyo dichieng' ma kawuono an kod jalony e studio ma bende dhi wuoyo gi rowere kalore kod youth and depression. Arwake ni machiegni onyiswa nyinge kaachiel kod kanyo moaye. Arwake ni machiegni. Agwero kamano ahinya. An iluonga ni Asuna Elijah. An wuod Nyakach. I'm a beautician by profession and also a student at the same time. Okay. Mana kaka uwinjo joneno mag Lolwe TV kendo joneno mag twak rowere ka bende wendo ma kawuono wan godo e studio kawuono iluongo ni Asuna Elijah ma bende dhi miyo puonj makare kalore kod gigo machando pach oganda ama pach jogo ma rowere. Arwako ni machiegni an jata chenro mar Upolino Oyudo. Elijah mana kwa chako topic wa mathono wach ma kawuono wawuoyo en youth and depression. Inyalo nyiso ni understanding ni mar depression en ang'o ma stress? Pauline, depression in most cases ikelo gi stress. To stress ni en paro matut kuom gimoro machando chunyi. And in most cases a negative thing. Koro yudo ni sami paro gimoro matut, pachi ok par out of the box, pachi ok par gik mamoko. Pachi ochung'e mana gimoro achiel mineno chunyi nitiere no. And ka en gimoko inyalo yudo, emibo yudo ka koro paro no dhi malach ma koro keth brain nerves magi. Koro emiparo ka koro inyalo yudo kaka iparo kaka inyalo tho, kaka inyalo nego ng'ato. Emomiyo in most cases yudo ni depression ji mang'eny thoe owe ji gi hinyruok matut ma in most cases yudo ka jomodong' chien ema bro regret ok kata in owuon nikech by that time yudo ka in isetho. Koro en paro ma ok ber gi ngimawa kamano. Asuna mondo mi kawuono ikaw patik mar biro ne wuoyo to kod jogo marowere nyaka bed ni ilony e gini ama nitiere gino ma samoro setimore kit ngimani ama jogo modak alwora mari bende nitiere gino mosetimore kit ngimani ama bende nitiere samise bedo depressed e kit ngimani tango manokele to kata ka ok in bende nitiere jogo mise come about ama jogo mosebiro ne ni Asuna gini tago pacha to ere kaka nikelo konyo gi ama kar konyruok mane siemo negi. Pauline anyalo paro ka ne pod atin. One of the things manyalo kelo depression and poverty. Ai dalawa poverty was there. Koro yudo ka isiki paro mana ni yawa. Dak dalawa bede kaka joka ng'ane. Ang'o matimore? And I remember depression made me run away from my home. Back I was in class 4 I think. Naringo dala ka kora neno ni kuma dhiye cha ber maloyo kuma na dhiye bende nayudo ka gin gi pesa yes chiemo nitiere but koko ng'eny. Koro yudo ka kocha onge kwe adugo dala. Koro en gima sekale but from then kano bet koda mowuok koda nawacho ni no to depression. And joma osebiro ira monda migi paro find out gimihero. Tim gimihero. Yudo ka jomoko hero music, jomoko hero nitie gik ma kama kamoro moro ma youth nitie gimihero. Find it out, do it perfectly. Bro konye weche mag stress, bro konye weche mag depression. Nikech depression en ni obiro kaluore gi mind ni obedo fixed e gimoro achiel. To kiyudo gimihero makitimo to feel relieved, do it. Mano kende giminyalo timo. To Asuna from nyakani ringi miwuogi bende nitiere gimoro amora misetimo mondo change the situation miwacho ni an kaka Asuna okachaka bed depressed kendo in life ka luore ni I learned this to my yo makao. Being that I was still young, I could not understand it deeply. But kakoro nachako dhi high school, koro eka nachako ng'e malach ni bas onego be nang'iyo gima ang'e ng'ama an. Koro kanye manafwenyo ni okay, anyalo bedo a drama ng'ama hero weche mag drama, anyalo bedo ng'ama hero weche mag lendo. Koro achako ndiko gika moko matin ta present e mbele ji tawacho ni bas kae kuma ahero mae gima adwaro. Then I also learned that I like music. Koro sama gima madwa biro madwa chando pacha tatimora nade awinjo thum. Then ayudo kan relieved. And ingene depression stress nyalo biro koa kuom ng'ato bende. Ng'ato nyalo miya stress from nothing. Koro mano be na fwenyo ni I can walk away. You walk away. Kapo ni en kata ng'ama dago mama u jaodi
or any other person. You walk away, you interact with other friends, then ibo yudo ka pachi ose cool kiduogo to in sawa. Yeah. Ero kama nasona mana kwa dhi mbele. Inyalo nyisowa ni apart from poverty, ang'o kendo mipani kelo depression among people, among couples, among youths? Depression biro e stages mopogore opogore. Nitiere drug abuse nyalo kelo depression, joma tiyo gi yedhe mamero ji. Nitiere sexual abuse bende nyalo kelo depression. Iyudo ka ng'ato orepi. Rape case, iyudo ka ng'ato orepi, koro chunye siko chandre. Seche moko repi owei gi age, orepi owei gi HIV and AIDS. You will be depressed. And most of such girls, ka ok otergi gine matut, like onego beni iterogi counseling matut. Ka ok otergi counseling matut, most of them yudo ka life gi ok bed maber. And mage joma yudo ni they end up not getting married because they will hate men in all of their lives. Koro nego beni jenagi bedo cancelled. Age bende nyalo kelo depression. Yudo ka ng'amoseti osiko pare mana ni nyithinda ni oko. Wuoda ni koro timrane. To seche moko yudo no onge sigo monyago negi. Nyathino osetieko 1 year oko. Okiano bet nade. Koro yudo ka en depressed joka to ngima, hetinge no kia. Koro mano be kelo depression. Kuom nyithindo sana en poverty. Gi kaka o compare kaka gidak gi kaka jomoko dak okocha. Koro yudo ka mano be nyalo chando chunye ni ang'o miyo. Then yudo ka nyithindo seche moko janyuol ne otho, odhi odak gi kata aunt ne moro, kata wat ne moro, kata well wisher. To well wisher no kodak kode maber. Ingeni kanyo mbo chako paro ni de mamwa nitiere. Koro obero bedo stressed gi the death of the parents. Yeah. Koro yudo ka chando chunye zaidi. Koro bire stages mpogoro pogore. Nitiere mari youth in most cases yudo ni lifestyle. Yudo ka gik machando nyithindo serious. En lifestyle. Ono ni ngane lawyer. Obedo depressed. Ang'o miyo ngane lawyer? To an ang'o miyo ma ok anyal timo to manya timo. To en gima oseset nodwaro no. Gine madwaro. To ng'eni kaka oseset ni gine modwaro no. Mane modwa ni mondo timre nade o achieve. Tiyudo ni kaka Nyasaye opango no gi kaka wapango wa kendo wuon opogore. Koro nego beni temo, you knock all the doors. Kiki bed ni an do mar jikoni madwa no. Seche moko chiemo no kan ni bedroom to ging'eyo. Koro tem knock all the doors. Kamano. Asuna unde ni sani youth moro ma depressed to biro iri at this age ma intiere godo ni experience ma in godo. Ang'o ama class mane ma kikete class gin puonj mane minyalo miye to do away with the depression? I remember there's a friend of mine who came to me. I'm sorry to say this. He's married. To ne onge job. Nyathi bene dwa dhi school. Then nosiko asuna konya gini. Kete piny tang'ise ni bwana. Ang'o machandi? To ng'isa gik machandi. Tang'ise ni bas. How much can you get within 5 days? To ng'isa ni an pesa ma manya yudo en siling 100. Tang'ise ni that is a lot of money. Kel 100 no abro medi moko mondo wangi gima onya timore nade obotimo. Kano kelo siling 100 tang'ise ni wadhi tere supermarket mori lugo ni Kibuye mat kanyo. No nyiewo kahawa, onyiewo sukari, onyiewo njugu. Tang'ise ni chwaki ateri kondele idhi kawo tian ichak uso kahawa. Mondo ing'e ni gini bonyalo kelo ni pesa. Notiyo gi 100, notiyo gi 400 kuom gigite. To at the end of the day no yudo siling 2,500 mondo ena so ni konya. Koro due to his depression no kone strength mare. But from gech kaka na puonje gi kaka na wuoyo kode no na dier gini ber. I'm happy to say that right now he's one of the doctors at Russia. And I'm happy for that. Just because of uso kahawa. Also go diambo to this school. Also go diambo to this school. Koro en mana find a strength inside you. Gik ma chando chuny jo youth ng'eny. To gin gik matindo mibo yudo ni en gima inyalo overcome easily. En mana ni you don't want to enlarge your mind. Kata anya paro after form 4 na stick to Mijengo. And by that time I was thinking that iyo Mjengo tu ndio hiko. Unaona? That is the only thing I can do throughout my life. Yes. And Kano Rumo, I sat down and
thought deeply, and actually gima nya timo mopogore gima must be there. To sani okane kanyalo dhi school, I have to find a way of doing away with this. That's why I came to Kisumu and settled. And I found my strength, and now I'm here. Yes. Erokamano suna mana kwa dhi mbele. Inyalo nyiswa ni pani en iga between age group ama age gap mane mi pani is so much depressed in life. I can say, okay, there is this age from 20 to 25, because at 25 you don't to sechako yo gima en ochako timo tijene. Then there is this crisis, middle crisis mabiro at 45 to 50. Can you doka koro ngato otiyo to neno ka juwete ge yombe koni as soon as my age mate, why is he driving such a car? And to me, I'm just walking. So that middle life crisis bende miyoga ji depression, and mane mume ineno ka ji mangeny thoth gi yudo ka ji negre, not because of love, not because of anything, it's because of depression. Nikech yudo ka gik mangeny chande, yes en gi pesa, but pod ok onyal timiza ndoto ne. Oneno ni ang'o miyo ng'ane ni gima, to ng'ane ni notimo mana diploma nyoro ka, to he's a businessman, to ana a master holder, and I can't do this. Why? Mano depression, that is the worst depression in life. Enemo keloga to in most cases. And this depression between 20 and whatever, 20, 30 evo. Hizo ni za mapenzi tu ndogo za nini. You know again ginemo kutendo. Yes. Asona kapo kwa dia yo yadwa ni mundinyiso gimoro. Ipani gine, how does depression affect adolescent development? Depression affect the adolescent because in yudoka ntiere nyako moro ma I can say she's virgin. Tone noka jowetege nigi boyfriend gigomba ka winjo ka nigi then wacha mi pia nitfanye nini niingie kodonjo to yudo ng'o oyudo ich oyudo tuo. Then by that adolescent manotere kuno the iluongo nango gombo manotere kuno olokore obedo marach kasto koro they bedo depressed, to mare no bedo marach zaidi. Result bedo mok more to more jonyuol bende kamano. Adwa ni nyiswa ni gin signs mag depression maka ineno ni maybe anakia ni depressed, but ngato kaka in mane majalony bro neno ni ngani is depressed. Ginango gini makineno kuom ngato tinyalo wacho ni so and so and depressed. Signs of depression are many. Just to mention one or two. Okay, personal. Yudoka kaka an kan gi depression, the way I'll feel it. Ibo yudoka which bar moro bira mabe ubiro tolal. To ntiere ngama nigi depression to deny. So such people ibo yudoka in gi which bar olal. Ibo yudoka ka in kendi ti you are very sad, but ka in give ji titemo wondri ni you are very much okay. Ko yudoka mano be mane mainyo ji zaidi nikech yudo ka mbele ji you're just okay. You don't want to tell anybody ni gima kama achando pacha. To ka in kendi you feel very sad. Mage jomi yudo ko to yot timore nade mage joma igine. Then another sign, you're just mad mbele ji. You don't want to speak to people. You catch. And another one, you just want to sit alone. You don't want to interact with people. Those are signs of depression. Yudo ka ngatu sichemoko kudakode, yudoka en ode, she or he is just quiet, abnormally quiet. Yudoka jienago en depressed, ten okonyal share giji kamano. Tipa ninga niki approach be ginyalo change kuome ama iparo nango in kineno. The different types of people. Mchinga ma anyalo biro iri tangisi ni ngane gima kama chal gima timore kodi. What's wrong? Mchinga ma bro open up ubungisi ni asuna nasumbuliwa na hii. But mchinga ma okobi wachoni eyo mayot. Koro jenagi the way of approach differs. Yeah, you can't just approach anyone chal gima inge shida. Openyi tu inmina no shida no ini unge shida. Uneno. Koro nyaki ngi kake nyalo approach joma chalo kamano. Ya oken ngame nyadhi ire ni bwana in gi shida bia ne da kony. Ida kony nikech bonya koi. At the same time ikia gima chande. Seche moko gima chande no se chande makoro gi kata point ma odwa beto ji. Koro ine mugo chako podi. So you just have to know, you just have to dig deep into that. Mondo ingeni
ang'o machande, ang'o manya bedo ni chande, ting your lifestyle maro nya bedo ni koso nyako mane biro ga chande tiyo kubi, mana gima nya bedo ni chande. So you look at the options first. After looking at the options, that is what will guide you on how you will approach such person. Erokamano Asuna. Janeno mar Lolwe TV mana kaka winjo kuom jalony ma kawuono wan go e studio ma bende nyisowa ama watwak godo weche go mag depression, ka bende nyisowa ni gigo ma samoro nyalo kelo depression kuom jo youth, ginyalo bedo drug abuse, tiyo kod yedhe go mamero ji, ich ama bedo ni ng'ato oyudo tuo yo moro ma ok ni kare. Wabro dhi yweyo kete mane Lolwe TV kikidhi mabor. Arwaki kendo janeno mar Lolwe TV e chenro mar twak rowere tielo mar ariyo, ka bende aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Elijah Asuna, ma bende en jalony kalore kod gigo machando pacho oganda ama depression bende e thuon wach ma kawuono wawuoye. Asuna, mana kwadhi mbele, many a times wayudo ni we interact with the different people, we interact kod ji mang'eny. To amongst these people nyalo bet ni ne un ji adek kama ne un mana ji ariyo. To you had just a good day, odiochieng' ne ber, ugo mbaka, onge gimonyisi ni thago chunyi. Then at the end of the day, iwinjo ni ng'ani okawo ngimane. Kasi duogi realize ni kare ng'ani ne nitie gi gik machando chunyi. Ipani bende nitiere gi ji kabila gindi society wa ma wuotho to nigi stress to nyiero to bok dini. Pile boyudo ka jogi mang'eny. In most cases, jogi boyudo nikech each and every person nigi shida ge. To iboyudo ka joma nigi shida pile giwuondore mbele ji mondo kik ifweny shida ge. With the depression or stress, iyudo ni nitie ng'ama gimoro chando chunye zaidi, to ok odwa ng'iso ng'ato nikech iyudo ka in most cases kidhi e church ting'iso ni nyere mbele ji, kik ing'is ji tapi nikech seche moko ng'ama idwa ng'iso ni bineno ka nigi ang'owa, nigi shida. Gimok ing'eyo ni shida man go gi shida ma in go pore, and when we bring them together we can tackle them. Mane gima ji mang'eny ok ong'eyo. Koro enone ni yawa ka ng'ane cha ka ng'ise yawa ng'ane ng'ama odhier ka ng'ise to bodhi konyo. Seche moko in gi depression nikech because of poverty, seche moko in gi depression nikech ok inyal chulo your school fee alone. Koro iyudo ka iluor nikech ng'ama inya ng'iso who is your best friend bende olemewa ok onyal. But iyudo ni seche moko an nyalo tama but anyalo miyi paro mar mondo yud mari. To being that ami paro, bro, that the same thing can open my mind mondo abenda yud gang'owa solution through you. Koro mane gima ji mang'eny okia. So joma iyudo ka your friends en gi shida gimoro chando pache and she or he cannot tell you. Jiena gi most of them, in most cases iyudo ni gin gi like iyudo gin joma iyudo kodere, iyudo kotho accident, mysterious death, you know. And in this situation take, it is just a decision for the person himself or herself, or seek for counseling, deep counseling. Okay, en ng'ama en gi depression but she or he cannot accept ni en kode. Chalo ng'ama nigi tuo but ok odwa accept ni en gi tuo. Then ang'o madhi timore? Ok odhi muonyo yedhe go. To ka ok omuonyo yath, she or he will die. Yeah. Koro en mana okang mari wuon nikech ando ka bing'eyo kaka idak e odi. Seche moko kana nyaneno Pauline more en ng'ama ber to gik moko nitie matimore nade machando chunye each and every time, and anakia. How will I know? I will only realize this after something negative has happened in your life. Mane ka bugeni to kare gine na chan to dak no wacho na gigo timore kata gwenge timore. Iwinjo ka ng'ato wacho to gino timore na ng'ane dak no wacho na. Maybe she or he could help. Yeah. So just open up your mind, share. They say give me share ginyawadu, problem mi share ginyawadu and halfly solved. Nikech ibu winjo ata uta feel relieved. At least you share something that is disturbing your mind or your heart. Yes. So I could urge each and every person outside there,
if you have anything disturbing your mind, have 2 or 3 friends who you can share with. Yes. Okay, aso nango mi mostly waneno ka okay depression nitiere kid jogo mamine to kod jogo machuo ama nyiri gi jawuoyi. Tiyudo ni mostly men ema bedo gane affected kendo yudo ni gitimo ama gikawo ngima giwuok gidhi kia kanye. Ang'o mipani gini ng'enye korka chuo molo korka jogo mamon? Apole na dong'ise ni depression ng'eny kuom joma mine sana, lakini they have ways of dealing with it. Yeah. Joma mon ng'eny ni gin joma wuoyo, joma mine gin joma share. Giromo kamoro ji 3 ji 4 gigo mbaka and they'll feel relieved. But a man, iwacho ni a man is strong. A man ng'ama dichuo tho gi lume dhoge. My friend ibro tho gi lume dhoge, and at the end of the day you will die and people will forget about you. En ng'eny gi depression, school fee chande okonyal wacho bwana wana ni an rani anga bwana wa dhi mjengo. Samodwa dhi mjengo kore ong'e ni lit. And health wisely manu tich moko nego beno timorane okonego beno tiyo. At least do share gi ng'ato ni hawa tich mayudo en tich mjengo, lakini kura ni oko yiena mae barupo hospital. Ng'ato nya konye, ng'ato nyacho ni kare bibed na kata watchman ka I'll pay you good, because ng'ama nya mi pesa sani nono to timorane onge. But ntia way monyalo konyigo indirect or directly. Unaona. Koro joma chuo gini chando zaidi chopo kuma koro osepong'o wiye pongo wiye zaidi yudo ka koro nego nyithindo nego ang'o oro donje kong'o kabisa. To samo donje kong'o ni wiye wil ni kamang kong'o no rume no emang kwanye stress neno ineno. Koro mane gima most of them okong'eyo. Koro yudo ka omadho kong'o obiro ogodhako go nyithindo life ne medo bedo matek nikech gima chande gima tin moko nyal share. Joma chuo ng'eni mondo yud ka koro gibet piny gi gombaka ni bwana ni ng'eni jawada timo na kama okiot. But joma mine yot ne gi mondo gitimrane mondo gi share. To samo share no yes ng'ato nyalo ni etang'o miyo ng'ane share gi kode. Seche moko gino thago chunye. Just take it positively nikech you don't know. Kin kose to ok wacho ni to dak no wacho no to samo wacho bende ise. That is why yudo ka joma mon kendo gina joma nigi stress zaidi. They are stressed about their children, they are stressed about their husband. Tingeni ng'ama dichwe ng'ama nyalo wuok to peo. He don't care. Joma we chien go ngezo baka joma dongo. But ng'ama mon en kato dhi mana Nairobi to we nyithinde. She'll always contact them. Obe nade o. Ng'ama dichwe nyati kata wani aka okogocho. He just okay. Yeah. Nikech give feel ni we are strong. We can do it. Mana gima inyowa sana. Okay. To asuna mana kwa dhimbele bendi pani stress ama depression en gimi nyal thiedhi to e yore mage? Kochakore gi stress. Je stress matindo tindo mano tinyalo madhidho kendi. Ma inya fwenyo gimi hero, you can do away with it and very fast. And you can interact with people, it will get lost very fast. Kodonje deep depression, that one you'll now have to seek for consultation from the doctor and counseling. Mano nyake dhia hospital, we be counsel thoroughly, eka onyalo rumo. And nti stress mako kachako, or stress mako ka ichako go mapod poko tegno. Again, and bit by bit. And gimachandi, and gimachako rematin. School fee na boy just like that. Obet ka koro neno ka koro nyithindo jo form 1 chako donjo bir adier gina boydo kanyo dong 2 days sekalo gi 2 weeks kanyo koro okinyal. You are totally stressed. Koro neno ka koro sikalo kata 1 month depression koro donjo. Depression koro en paro matut makoro your mind is stick to one thing. It's not working. Koro kanyo miyudo ni gima nyalo konyi at that time. There are 2 things. It's either you pass it in this school or you seek for consultation. That one only. Okay, asuna maloka chane wawuoye gigo ma are caused the main causes of depression. Koro kai wadwa ni mondo nyiswa ni depression, what may be caused by depression or ngat no mobedo depressed ginango gini monyalo timo. The very first thing is death. It can be self-death or killing other people. Maybe family members or whatever. But the main thing, if you're depressed, you'll always think of negative things like death. Another thing,
inaitwa premature pregnancy. Yeah, because you are depressed na boyfriend nakende manyalo mia life mane kande life madongo ka. Then visiting him regularly, you'll get pregnant. So those are just one of the things manyalo mia mango. My depression killing him. Most of them are very negative, because depression is not a positive thing. Other things you can neglect your family. Some people run away, they leave their children. Some people kill their children. You don't know nego nyithinde olal oro nego nyithinde monegore. Unaona vitu kama hizo. Jomoko yudo ka odonje kongo drugs just because of depression. Nti jomama do kongo not because enero margi and just because of depression. To samingini ngato kose madho kongo, he or she will be wild. Koro gik motimo gin gik ma society opiye godo. Koro doka othiro dalane, othiro the family because of the depression. Gima do tatua kapok no chopo kama koro chopeno. Yes. Ero kama nasuna mana kwa mbele. Inyalo nyisowa ni en ngat no machalo nade ama jok machalo nade monego asheago sama koro an gi stress, sama koro stress olo chunya makoro neno ni ma is the end of the road. Ngamo nego approach mondo ashare godo gigo matago chunya. In life you should have friends and good friends. Friends are just people you can interact with. You don't need to most of them say hi, today need the chalo nade. You share 1, 2, 3 things. But things to do with depression needs good friends, good advisors, good mentors. Ngama inge, and most of them onego bed like your age mate, because your age mate is thinking the way you are thinking. You are in line. I would advise, like me, ngama nyalo share go my problems, and someone older than me. He's a good friend, but he is older than me. There are two friends. Koridoka, if I have friends, like if you have two genders, can depression mokel ngama miyo, nyi nyalo consult your female friend. Obrogonyi. If it's a depression caused by a man, you can consult a man. So it's not just about sharing with your friends. No, they will mislead you, and you'll utajipata pabaya. And you approach your good friend. Minge maber ni nganani kangisoma to kodi timore nade. Okodi fuloko. Nganani ka wacho ne 1 2 3 okodi timore nade. Okodi golao. Those are the good friends we need. But good friends, you can't have 10 good friends. That is a lie. Good friends are always 1 or 2. So choose the best friends out of your friends. Yes. Minyalo share gik machalo kama. Asuna ki compare depression dalo machon wayudo ni maybe isani nyaka ne corona bi. Pas ipani depression osemedore e rate maromo nade e kind jogo marowere ama ji e Kenya mwadake me piny mwadake sani. Apani sani depression are being caused by the digital world we are in today. Because you don't need ndalo machon ngato is depressed, but oboshe agi nikech era neni malo. Yudo ka era neni malo. Inya nyiso ngato ni nani doke. Obro sumi bando. Sani bando ni kanye mangiso mwado onge. Koro ineno the world mwadonye sani and the population imeongezeka. So at the same time mano bende medo depression. Then you doka talking about the digital life, you doka ngato neno gimore TV and odwani mondo tim to gino konyal timo nikech gimanie TV, some of them are lies, so you can't do all of them. Koro en gimoneno something like movie, I want to hold a gun, I'm holding a gun, who am I? I can't do that. Tidoka gino koro me stress ni hawa adwa bunde ni ere kaka nyalo to timore nade odonji ku, then you will die, you will be shot dead. Koro doka gik ma chandoa sana e piny masani and digital life. Because ingeni ndalo machon jine nigi radio, to radio ne nigi KBC kende. KBC na mibro winja habari mabe baba ulu yao habari no kende tu winjo to manoro. Sani ngato do watch TV from saa 1 to saa 12 ineno. Gik mo watch kanyo ngeny. Gik mo dwani mondo share otimore nade. Kaso gigi bebo dwani mondo timore nade okete tim. Gige matango no kaka ngaodak, Polino dak. Kaka kia ngaodak. Timbi dwani mondo yiga ni wangie ni ngane ni odak machalo nade. To sami fwenyo ni ngane odak machalo nade no oloya gango. You want to dig deep ni ngane loya gango. To sami wacho no loya gango no. Ngeni
you are welcoming stress in your mind. Yeah. To ndalo machon, you're just thinking around your locality. Erokamano Asuna. Aneno ka sama yo wang wadwa ni mondo ing'i kamera kacha mondo nyiso wach ni mogik ne jogo ma samoro bedo depressed kaka ng'ato ma kawuono biro kodwa e studio ma kawuono mondo puonj rowere kalure kod weche go mag depression kaka ginyalo weyo mondo gikwany gimoro gichak godo ngima. I always say that dawa ya stress ni wewe, si mtu mwingine, because en gima chakore kuomi. Samo donjo iwinje, samo wuok bende ine minyalo gole. Koro ng'ato manoko kanyo, gima ber ni dawa ya stress ni wewe. Kik ipar gimoro achiel for so long. Think of other doors, knock other doors. For that you will get your help. Thank you. Erokamano Asuna kuom kao sani ma kawuono mar biro twak kod rowere TV maro mar Lolwe. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, mano ema kelo e giko mar chenro mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Mana kaka iwinjo puonj koa kuom Elijah Asuna, ka bende onyisowa gigo makelo depression kaachiel kod yorego mwanyalo tiyo godo mondo kik wabed gi depression e ngimawa. Asebet jata chenro mar Pauline Oyudo, oritiuru masani.